Jerusalem oiki Moruduomeda Shikilia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Wadi maber kabisa. Niko na ombi moja. Niko na ngoa. Naomba hapa juu jomoko lor piny matin. Then wadong gi joma pako gi jok mamiyo gi support. Then we can dance somewhere here. Mondo wabed gi order. Ber kosok ber. Adwa ni gino paki kanie order. Jiadimo yegi order. Inua mikono wako juu. Aya. Okiloka uono. Kidogo tu. Naomba jajawa bende. At least tuwe na nafasi pale. Yes. I want us to have some order like Paul has said. Bass. Microphone mani elwiti no control. Amen. We are doing that, sir. Ne joma wero donge wiye ka. Joma wero donga. Wawacho ni kama maybe yonge microphone mar backup. Inyalo backup gi piny. Yonge gimigoyo ni inyalo goye gi piny koni. Then jomoko mende mamiel wanyalo miel gi piny. Mane kwayo na mondo platform odong gi yot. Aya, winjo yot mano setimore wachna amen. Instrumentalist kamata kidogo wachna amen. Gimomiyo wan kamata kidogo. Shikilia kidogo. Hold it there, please. Thank you. One come on the Waminya side duong. Fwana badi kimale watch na man. One come on the Waminya side duong. Kawa paro teach maber manyamin wa Florence Oseti modonge. Yes, we are going to have very good order. Nijo manigi microphones. Emambo donge wiye kato wabro wilore from time to time. Yes. Fwana badi kimalo ne yeso kama. Yeso pake. Uye mondo wachakwa dhe atua machielo. Wadwa pako Nyasaye in the next 20 minutes. Kaeto wawinjo wach Nyasaye mokwongo. Kaeto wachaku waduogo wapako Nyasaye. Kaeto ichaki kelo injili. Wang'ena pako gi yalo. Nyaka chieng' uogi. Fwana badi gimali wach na men. Kapok wadhi mbele. Wan gi Kefa chokruogni. Kefa ni jamigori kai. Be ung'e Kefa ni? Dong jamigori okwongo rwakwa dala. Eka wan be wadhi mbele. Koga tim gini ka king'eyo. Wadi malo ne Yesu ratego. Hallelujah. Chinye badi malo ne Yesu simba.
Twende instruments.